keyo mabup. John, iwinjo kaka jakom mar jopur malo wakuja keyore moloso kendo wacho kit moko kuom kothe ma gipidho e gwenge ma kono. E gwenge ma Nyanza, kothe mage manyalo timo maber koso gitimo maber kaluwore kod gwenge ma giwuoke nikech Nyanza bende duong', alwora mar Lake Victoria duong'. Gin kothe mage hie mosetimo nonro kata kinde mane itiyo kaka janonro e bad migawo mar sirikal mag kothe gi ne oyudo ni mage manyalo timo maber ahinya kata kawo ranyisi kod moko mabende matimo maber e gwenge mamoko machalo ka Mwea gi Bura gini. Erokamano George, kodhi no en gima lich ahinya kata very important. To sama japur dwa puro nyaka orang kodhi maber. Kore kothe mipidho e puothe ma Nyanza sana sana gin adek maneno ka ji otilia manani, en Basmati Pishori. Basmati Pishori no jipidho nikech aroma mare. Koro aluonge ni Queen of Aroma. To Basmati Pishori neno ka koro jopur ng'eny gi ringe nikech okogol mazao kaka ne gidwaro. Nikech inyalo nwang'o ka ng'ato nwang'o 15 to 20 bags i Basmati Pishori. Lakini usen malo inyalo nwang'o 15 to 20 bags to beche ton malo. Koro nwang'o ka jo Nyanza Basmati Pishori ni gidhi kode mos nikech winy bohere. Kisami pidhe to winy biro chame e puodho mang'eny nikech arufu neno. Koro en waluonge ni Queen of Aroma. Lakini value mare ma uso ton malo. Koro en ka oponi japur madwaro ni oyud yuto bang' keyo. Yes. To ber gi japur kabisa. Ober go bat koro mapato mare no piny. Koro mane momiyo researchers makalro kendo agon gero kamano. Mapato mare in terms of baggage koso? Bag. Yes. Nwang'o 20 to around 15 to 20 okay. bags per acre. Paika. Lakini koro moko John nwang'o 25-30 kimie nutrition maber. Yes. Nutrition wabrowe kwadhi pod wawo varieties mipidho. Then nitie moro ni sindano kata IR meno semi aromatic. Ma kongo wuoche en aromatic fully. Then en gi suya mamit. En gi suya mamit. Then semi aromatic en sindano. Jopur mang'eny luonge na IR. IR variety no en semi aromatic. So IR ni 2793 maneno kipidha ina yor Thurwa kocha. To akaka chinen semi aromatic obendi nyalo nwang'o 20, 25, 30 bags kipidhe. Then mwinjo ka gibucho ni Komboka no is now the darling of rice planters in Nyanza. Komboka en non-aromatic. Lakini ogolo mchele mang'eny kabisa. It was introduced by Calro in 2020 through vigorous research. Kori nwanga Komboka ni en non-aromatic but jopur ohere nikech ogolo mchele mang'eny. Then onyalo golo 35 to 40 bags compared to others. Then wach moro mar lodging cha bo onge go nikech macho ni ariyogo gin mchele maboyo. Koro kikete fertilizer kaka en mang'eny to lodge olwar.